Kamoro moro mantie jara mar Lulu TV en kinde makare maendi en mar Kuku Mar Wach kaka pile warango ni weche mosebedo katimore koni kod kocha kabende wan gi jal molony e weche mag weko mag telo koni kod kocha e studio kaindi abro mi thuolo mondo mi omosu ka itwa dhi nyime kod chenro machalo kamaendi an makelo ni chenro han Jeff Mbaka rwak e studio kamano Jeff moso ganda moso gino kwe bana gidhi maber ya wacho ne gi nyingi nyinge don Chris Owala atiyo gi migawo mi on Community Initiative Action Group in migawo marango telo wach dongruok yo makare erokamano ratiro mar dhano erokamano Chris ratiro mag oganda kachiel kod dongruok yo makare kaindi mondo mwachaki nineno ka joma mokalo ne ogol audit report ka bende nitiere penjo koni kod kocha e counties wanyalo wacho ni counties duto maendi nyiso nang'o kaka un jok mabende samoro rango weche mag governance. Erokamano Jeff, audit report is part of budget making process. Budget process chako is kama jio chako chiwo maonegi. Kajio wacho nodo timo kama kichiwo wacho kila timo gimoluongo no budget sako. Budget sako chakre sama minister or CC okito budget sector sellings. Kwedo sector selling chako tarik Pradek Dumare Boro, Minister Kito sector selling, then Wabedo Gilungo CIDP, Wabedo annual development plan, then Wabedo Gilungo the budget review at Outlook paper, review budget Higa Mokalo, no Tio, or Kamakoro Gide, then Wabedo Gilungo physical study paper, Mamio Kamakoro out or Teru Kamuda Day in the next year. Then Wabedo Gilungo na Koro after that probably do on budget kama koro estimates kama koro kete pesa ni kiwo kanyo ka chibotari koro ko chipo tarik pradek nyaka tarik pradek do mara ngwen nyaka tarik pradek do mar auchiel koro kanyo luongo no process mar engaging jo piny to ng'eyo to gik ma oketigi ben gik ma ne giwacho adier be koro assembly the oko to timo giluon validation kod jo piny koro ko chopo tarik to mano bende timore gande itime but itime yo makankare otime emomiyo jo piny samoro en miluongo ni public participation in two levels may the second level of public participation kidhi kanyo tiwuok tidhi kama koro bang' kalo budget tiluongen koro budget iluongo na appropriation bill budget appropriation bill koro ka governor also sign ke ma county governor sign after 30th koso bedo sign iluongo na appropriation act bang' mano ken national government to president ma sign appropriation act kiwo kanyo to koro each quarter Rubeno governor chiwo report executive report assembly kagitiyo mana part of audit kagidhimbele each year governor Rubeno chiwo report to the assembly annual report on gik mosotimo on kama gidhiye gigi duto gin part of audit tie county government act and national and each county onego beno form giluongo na internal audit committee assembly and executive audit nitie nyaka japiny bende ngama ilande koro en gima independent japiny bende onego bende ng'at ma odik gi sirkal koro gigi duto gin part of audit kidhi mbele tido no ka auditor general report dweche auchiel bang' giko higa mar omenda onego bed no chiwo report luongo audit report koro chiwo audit report nitie gi management letter marango ma miyo ji query ka gik kono timore koso ndiko audit report ni oromo bed no each committee at luongo no public accounts committee at assembly level public accounts committee e assembly public accounts committee ni ono bed rango to gi samon kantie query gi skoro gi samon gi konyo auditor teach give someone the mobile mention go no explain your father what kagi chiwo recommendation or ben tie kagi wacho gini pesa no moduok ngani moduok pesa mano kawo ngani no ka pesa makare gini kok obedo act till moteri lo no implementation committee mara house mara assembly to kirango gigi duto audit report gi okulwe ka romo ni lwe
jogi nugu shortcut. Assembly moko onge capacity mar timo follow up. Mar yo gin gi interest mopogre. So auditor general report auditor ng'en chiwo report ne as such. Yes. Koro gima nyalo miyo auditor chop gikone nitie giluongo no triggered audit. Triggered audit. For forensic audit. Kidhi tiwacho no japiny nyalo wacho no oyo auditor general report nyalo dhi deeper mana kaka ng'ato oketo petition. No pesa miwacho ni en kama koro tien nyim deep mondo yudi en kaka en pesa mang'eny molalio mang'eny makare in kata an keto giluongo no interest moro petition. Auditor general report nyalo timo giluongo no forensic audit. Forensic audit no emiyo dhi go court. Nyalo dhi go nyim doho. Iwacho no oyo koro wadhi kama yudo no kama timore kama. To audit ma pod en opinion. Yes. Kich moko yudo no opinion moko ng'ato ne kelo letters kani timo procurement so kono ne kikelo documents te. Koro en take the court but en the basis for advocacy. En basis for penjo. No ere ka pesa no tiyo. Koro japiny ka system o fail. Yes. Japiny manyalo lose. Ke japiny oyiero ng'acha o delegate power ne. Yes. To koro koko tima ber nyalo recall power ni mondo koro idhi ichak question assembly, ichak question executive, inyalo dhi court, inyalo dhi kata bi team petition moro mondo wach audit no oler maler. To king'e ka audit ni ikete to ji chalna thum migoyo no mwanda. Jopiny ka wadu kwelo. Yes. To bera. To ka ng'ato no miwinjo ko kawe tigo koko. Koro jopiny man go teach maduong' mogik kech services ka ng'ato kawo pesa yath mano bedi hospital to auditor wacho ni pesa ne nokaw adier pesa ne kone kotiyo to in ka japiny to kobadhi then kiny ka ng'ato yodhi hospital to koyudo thieth maber tichago koko. Jeff nyoro weekend makare naiko Woodwire. Woodwire ne nodhi timo surgery Siaya. Timo surgery wedo ka surgery notim marach. Chako doke pala notho e pala. Otim marach. Koro ng'ise no services moko gigi nitie en gi impact kuomi. Kata timo wondri. Yes. Nitie kaka onyo donjo kuomi. Nitie ka manyako donji. Koro miyo kone go bene warango ropore gi kimana ni oyo mago pesa molal kia kanye mago kwangi. Gima nyako atim. Emiyo watimo wan kaka migepe mag tigi sikal watimo gilon social audit. Social audit upogre gi financial audit. Social audit en gima continuous marango kaka pesa ni tiyo. Makada kodhi lal kine ya kacheto engage pile ka pile. Financial audit ngini biro na ka pesa sotigo. Yes. Ka pesa osetigo. Masani gik moko etie penjo mane waneno e episode e report audit chana. Manyiso ni magi omenda mosetigo. Jana kama okiwacho ni to gima dhiera Chris ni gin omenda mang'eny ahinya. Morido ka samoro 1.6 million, samoro 2.8 million. Iwacho ni samoro tigo de weche mage ywecho kama endi to ok ng'eni to otiyo e yo machalo nade. Kuna ntimo kuma kata 100 million. Ila mane maro mabei. Yes. Mane ne investor lal go 200 million. En pesa matin. En pesa mang'eny. 200 million kochomo nyiewo yath. Yes. Joganda. En pesa ma okinyalo wacho na pesa matin. Koro waso lalo pesa. Emiyo ne katibo keto giluongo no audit committees. Audit committees ni okonyo nikech otimo gimno social audit. Kapod pesa kolal. Kapod pesa pokolal. Kata kolal lal matin. Jeff ni approve gini. To kino nego ya approve. Jeff ni approve pesa ni. To samitimo quarter report cha. Koro girango quarter report gikonyo udhi mbele mondo gi detect ka gigi rach kata gigi ber chon. To gima ber gi weakness mantie kata audit committees geno ng'eny gin joma sirkal kitika mono nyaka bedno ibende in kod gi kaka intie gin joma osenyiewo kata joma osegodho kata na campaigners gin kata actually yes audit committee room get place to put the finance team or CC finance pon no teko market to finance ko biketo ng'ato mabro gore magina no ng'ambo wacha dier maka gidwa winjo mase joma ket ka gi kendo gin mana jok ma samoro bende report ma gisebedo ginyalo bedo ka gimiyo gen gige miriambo ma favor ng'ama en go interest ko ja piny nyaka use access to information act
modwaro information gi kigin. Erokamano Kristo. Wakaw yo matin kae to oduoge thuolo mar ariyo kabene. Pod wadhi nyime kod rango weche go eko mag report manogol kod apis mar auditor ma indien omenda ma ine michulo kaka usuru. Sama iuso maembe chande michaji 20 kata 30. Sama iuso rabolo chande ma indie pesa mowinyi. Ring'eni samoro jomoko weni kwa wacho 1.6 million go Kristo en pesa ma ine okogol. Ok ong'eyo ni matin mogolo cha ema loso pesa mo owinjo wawinyi. Ma indie en Kuku Mar Wach. Kamoro moro ma intie jara mar lutiwo chako duoge thuolo mar ariyo odiochieng' kawuono kaachiel kod jal ma bende wang'injo nugodo weche moseyudo kata more koni kod kocha orango weche go eko mag report manogol kod auditor general kaka mwandu tiyo e sirikande mag gwenge duto 47. Nitiere weche koni kod kocha ma bende ok nyis ni omenda tiyo e yo makare. Magi duto kwarewgi to weche mag mibadhi bende nitiere iye kainde. Chakaruwa kiso. Chaki mosogando. Mosogando nokwe. Chris nyisa ni to riwruok mar governors mong'ere kaka Council of Governors ni iri ng'amo nego bene miyo omenda nikech nano ka report no ero wacho ni nitiere governors moko ma pod tero omenda ne COG te wacho ni at the same time COG en gimo nego bene imiyo omenda kod the national government ka gitiyo kod the treasury. Adieri mar wach no ni kai. Jeff, ingeni pile kinde ka kinde yo chiwo pesa kamano duogni nikech kirango Council of Governors no mkwongo yudo pesa kuom treasury. Treasury miyo gi omenda. Mar ariyo donors bang'eny miyo gi omenda. Miyo COG omenda. So dhiri nono kendo pesa mar services marombe ni konyo go counties. Yes. Gikawe to itero no Council of Governors. Gima penjo nto voted money ma pesa ni wuokie. Yes. Kich pesa county to tied money. En pesa maka mora kit kaka tiyo. Koro ka ikawo 1.6 million. Yes. Timiyo tero ne COG kendo. Golo pesa na kanyo. Hizo nitie kuonde ma pesa no giwuokie kar mang'eny. So no is an indication no pesa gi. Kaka waga budget ka giti kamano. Kich kinyalo golo pesa maonge budget. To Chris kare ma indi nyiso nade ywak mane mabetie ni omenda ok chopi na sirikane magwenge ka matin machopo ni mamoko kichaki golo machul COG ma ok onego bene gi chulo gin go omenda mang'eny tie ma giketiyo godo koso omenda ok bine gi kaka giwacho cha. Jeff, en gima kirango omenda my counties kaka county tiyo mokwongo abro wacho ni nitie rem kono gi kono. National government nugu shida. County government bengi shida. Kichido kani wachako devolution. Yes. Ido kaka muka ka Kisumu County. Kisumu County ne ngi tije mege manentie provincial levels. Kisumu County kiweyo stande manentie national government. Kisumu Municipal Council ne ngi hostels meki. Kuro kirango wajutije kada kirango wajutije manetio Kisumu. Yeah. Nigi ng'eny mondo county kaka Siaya. Nigi ng'eny mondo Kakamega nikech Kisumu ne county headquarter. Yes. Ne provincial headquarter. Koro jo provincials ka te, yes. Jo district te ne ka. So sama ne wadhi devolution. Ne kotim gilungu no costing. Bo wacho ni oyo Kisumu jotich pesa mduto madhi salary gin kama. Kata kena healthcare. Yes. Nigi jamichulo as per now. Then irango nto sia jamichulo as per now county en kama. Kori ro gini koko no cost kori kedo pesa no miu pesa ni. Yeah. Kori ro nso ki chule mang'eny no the salary. Ka Kisumu ido staff mang'eny. Okichi ni two level staff. Yes. Provincial agriculture, provincial road, all those in provincial level. Gik mobile devolve te. Yes. Negi donka. Ka negi donka. Tingen ka gidonka to gin msahara. Nyaka chulgi. Koro ido no costing ni kotima ber but pesa mabiri counties. Kako donjo be. Mokwongo donjo to oktim kod gik moko ma orango yo gik mono mi priority ngi madhano. Itimo kod gik ma jotelo yot mondo giduok lwetgi. Mi pass for it. Kin tenda to ngami chulo tenda mokwongo. Gima ginyalo yudo kaka giduoke ufuku. Kido ngami tenda mokwongo en ngama kambi ni chieng gi jatelo. En dhi chule. Na kibedi gi ng'eruok moro. Ichuli pio. To kin ne yudo happy la bedo tenda. Yeah. To mondo chuli, ni chuli kata bang' thoni, ni chuli liendi.
nikech in ok ibi duoko lweti. To kada sama pok ino to mondo kidhi kod sasa midhi nyaka we koro yedhi holo loan mondo i bribe jogi mondo yaki yud pesa ni. Koro kuonde moko nitie account kuda spend your pesa. Nikech ing'eni ki spend your pesa to kidhi yudo kickback. Koro kuonde ilago they don't spend money. Kuonde mantie kickbacks. Kuonde ga magede. Kendi kete nitie one the padding in budget. Ma wacho no Jeff emane the supplier bigs. Tadi keto irregularize in the budget. Ing'eni irregularize budget. Iketo gino no adwaro nyiewo 100,000 bigs. At each big ada nyiewo 100 shillings. Ting'eni gino kali budget. Mano big mar 20. Big be 20. Ile kata 20 ka big. Kore ndeke ni achiel. Okale budget. So first irregularize budget. Makale. First irregularize. Bukale budget bukel bugase gisa mo go sikogno. En koro budget no mane budget. Koro giso dira hangre big no kito sling 100 big 100. To big ting'eni sling apart. Anyo Jeff ma supply big. Koro big ni ata mi Jeff. Koso mi to actually procurement cost ne high koro idi think of big no timi. Tisa so ko be ki supply Okay, supply. Omenda to me. To kite. Koro iduoko iduoko omenda ni. Dong iduoko nus. Kecho ki supply. Ini ti kodi asa conduit magolo pesa. Kai to big mibi tigo to adhi kure koro. Big onge. To jidhi mana nyime gi. Jidhi mana nyime gi tich. Kidhi kata nyoma na big ware kode o dege. Kata mana workshops, meeting hotels. Ichulo ji pesa maju maonge ko dhi meeting. County moro makibacho nyinge. Ichulo joma onge. Ichulo ji hotel. To gibro sign list. To you are iwacho ni hotels go bedo occupied. Ichulo hotel if miss. Akuno bedo occupied. If we say we why you want hotel, tell all invoice to why if miss to him. Tido gi kaw do gi pogre ken. Koro hotel ne tigo sa conduit ma loko pesa, loko pesa. Jido meeting no kotimre. Meeting onge. Ja hotel to ochul. Hotel ochul. Ochako ka pesa ni oduoko go ng'ama ochul. Giduoko no gipogo. Koro gipogo. Manager mono confess na ngeno kya ochiego kod mbaka ba. Yo ko ngei. Eko ngei hadi kod mbaka ngem gini. Eko timre. Ogo kod mbaka. Asan gini ngam timre kama mi mari malu fo mi ariyo. To molo ngeduoko. Kichuti kod system. Koro one as juluo. Waso. Mana iluo Nyanza waka. Iluo Nyanza kao kama bor. Waso ketho mit dongruok man devolution. Nikech okelo kich marwa mar individual. Yes. Makoro wakwa ng'eyo to japiny modak cha ere kaka to winjo kich waonge gi glove waonge gi hera kuom joma telo ni wadech gi iwa samiso onge gi hera ng'ami telo ni Jeff nyathini me ot gimi nyalo kado supermarket bi nyiew ne mkate bi nyiew ne chak ipare in kode gi hera to sirkal wa gi osolalo hera gine mag telo ni gin kuom joma gin go kich kirango jomoloro government asgi kata ngama gimo tiyo ngo no koko moko kanyo to en go omenda ogero estate en go mtoka hey secretary no ka ondik gi nitiere iluongo gi ni nying ma giluongore godo ne gin advisors samia kada hinya ka kala advisor and advisor kada gi advisor wacho gima gi advisor wacho mar dongruok ko bezito negative okay kingato tik gina kada advisor dongruok no okdhi en konyo ngima dhano kit kiwacho ngato ni health advisor political advisor to mistake marketing in politics okinyi too much can health ne makoro dhi piny nyowo to en advisor ma ana paro no kaber the onego advisor me advisor ge obedo golwoko kech itiyo kod gige mag kare kendo Kristo sefwenyo ne gi ng'eny office nyalo bedo kata gi advisors ai gimo kan PA kitiyo ka ngado ndiko PA kire kitaka to chamo sara to yido PA gi gichoko mana bribe corruption ne tijgi ka okagiti ni gin PA gi gin jolwedo ma ga jatelo yo mamacha yo mama mane tijgi koro ng'en when you socialize G no hard work ok pay corruption pays to everybody man about the kachak what the next government was a quill what the next government was a quill what the dongro kanye Jeff dongro nyaka loss okotimre birako
nyakwa pang boketo kata kiranga asobedo karango physical surgery paper meg counties gi yes physical ido ka ngato keto gik mang'eny to pata to onge gik mondo timo to gik mondo timo mogo ok nyatero pinyno county no kamoro gin gik wido no iwacho for example iwacho na agriculture backbone mar county to keto pesa keto pesa listing in number beach yes to any backbone koro it contradicts gimi temo wacho paper nicha koro ngene jo kaje kani mwalale the whole thing yes keja pin kirango yeche no agriculture is a backbone then iwacho no health be important yes which is okay koro submit your pesa it's on health 2.6 billion agriculture it's on 400 million to treasury men and in terms of staffing and staff maintain it's no 700 million the assembly it's no 1 billion korido rango dukara priority ni kura kich an wan kako ganda gik ma most important neno no keto menda matin agriculture works amon weni counties onge extension workers tin magi malich makinyal chiwo no advice ni jopur ondo tim maber ondo pur lok ngimagi koro kanyo ke wan go focus ngene pur mono japur lok ngimane Jeff odwaro the right fertilizer odwaro the right seeds odwaro the right odwaro pur at the right time then odwaro mondo omie access to water to gigi duto onge koro mira kod timre ikija kwa pange pokete pesa to pe kuonde ma kete pesa gin kuonde ma kel dongro gin kuonde ma kel dongro ufukewa wana wiki ero kamano Chris wachni mogik moloyo ne jotendwa mag counties kende madwa ni wuogo dakika achiel kende jotendwa mag counties moloyo masani koro serve their last term Jeff an gima ndo wacho uko ngada address jopiny kapika address jo county jopiny nyaka chiw yes kigini 444 gichiw gichakra ngono manda gitiyo ganade to kuom jotelo meg county yes me message manyalo wacho ngi kun jotelo adier to nyaki her jo mitelano gi yes to kok hero gi jotelo mitelano gi to chiemo ni chul gigi kikia to ni chul gigi to nyakwari yes gigi mi kwalo gi duto okani kwal go konyi hinu go duto ntie jo moso teri hostel moso twe kotho ntie jo moso ketnu pingo iber kanindo audit mitimoni nyakwadhi gikone koida dir mondo akonyo ganda wa kech ko konyo ganda wa Jeff to future history pro jajowa history sama jajowa to we are all guilty and just charged so jotendwa also zembea jotendwa ma oromo ma jotendwa ma temo teko le last time we ure legacy moro ma chiemo kichung kamoro ngadwacho ngane mno kelo gini ngane mno loso gini ngane mno mi this school nan kich ngane mno miyo atimo gima kama ngane miyo yoni olosre matiku nena ni ber kama to ka onge gimoro ilano yes to you have yourself to blame chieng moro gini yuag neno ka joma mokalo nitiere yo kanyo ni en South Korea ko president moro machon this lady otwe 24 years Zuma bende kirango South Africa sani entiere kod bura kendo ichaki winjo buche no dwe mar auchiel ka koro weche luwe no paro ne kanene kom to ne oingo teko duto sani koro doho manye joge manye Jeff to kendo gimnya gingeno kata governors mantie telo gi yes ana kan wacho ni kawuono iwan TV ka ngengi podi boteri court ibitergi court kai hegi na regi pokorumo ibodo kana wacho kendo nyalo twegi bigi tawi jela ero kamano Chris kamano wachope giko mar chenro ni erika bene koro nwarango ni achiel ka achiel report mabene nogol kod auditors gima duong ni japiny nyaka ing'eni to in kaka japiny machulo suru omenda mar tiyo machalandi ka in jatelo nene itelo ne oganda ok idich mana ne in owuon ngima jok mirito bende kaber e ka inyalo wach ni tendi noero konyo oganda ka kamano kawuok e Lolwe TV anje Fulomba ka uritu masani ero kamano nyaka